Jalup Gavana ma kaonti ma Nakuru David Kones oseyo jotelo mag siasa mar pogruok e kaonti no kaluwore gi lal mar Gavana Susan Kihika e wang' jopiny kuom mayo dweche 3 kokoni kaonti no chung' motegno kendo chenro duto dhi makare e bwo tende nyaka Gavana duogi. Okwedo jogo maseyo Kihika kuom dhi konyore e piny ma oko kowacho ni ng'ata ng'ata nigi ratiro mar timo kamano kamoro amora modwaro. Owacho magi e boma ma Nakuru e kinde manoyange masinde mag kunyo pi mabiro konyo jodak ma kaonti no, masin momwonyo omenda maromo milion 70. I want to tell the people of Nakuru County, nikiwa Deputy Governor wa Nakuru County, I'm always there 24/7 kumsaidia gavana wetu. And I'm going to do all what it takes to make sure that her agendas are accomplished by all means. I know quite a number of people are talking, but they want to remain relevant anyway. They want to remain relevant. Whatever they are talking, they are only just talking, but not knowing what they are talking about. All the devolved functions of the county, they are going on very well.